Lydia Okeyo. Report mar bad migao mochung' ne golo kwan mar oganda KNBS koro wacho ni thoth jo Kenya onge kod okumba mar thieth ka kwan mar nyithindo mamako iye ma oiw bende omedore. Nonro bende nyiso ni jonyuol oduoko chien kwan nyithindo mago ma ginyuolo masani ochung' e nyithindo adek ot kaut. Simfros Okinda miyo walerne yo makama. Nonro mar Kenya National Bureau of Statistics mar higa mar 2022 ewi sekta mar thieth koro nyiso ni sekta mar thieth ni kod lokruok mabecho mathoth kipimo gi lipot maketgi mane ogol e higa mar 2014. Kata kamano pod nitiere kuonde mamoko e migao mar thieth ma pod dwaro mondo oketie siniani. Kaluwore kod lipodno, thoth jo Kenya pod onge kod okumba mag thieth. Mine mani kod okumba sani ochung' e 26% ka chuo ochung' e 27%. Oganda koro jiwo mondo kaw okumba mar thieth mabiro konyo gi ting' mapek mar thieth e pachoka. Sama kori tuo ma kori dhi thiedhori e osiptal, pesa mibiro tiyogo ng'eny mahingo mabor pesa minyalo chulo mar yudo okumba niendi. To nikech ichule 100 kaka koro mar NHIF ichule 500 e dwe. Kiriwe higa mano 6,000. To 6,000 ni orito kar mama, kar baba to kod nyithinde duto. Kaunti ma Samburu otelie kwan mamalo mar nyithindo mamako iye ma oiw ma koro chung' e 50%, kiluwe gi West Pokot e 36%. Homa Bay gi Migori ochung' e 23% ka Siaya ni 21%. Ordinarily, we would not expect to have teenage pregnancies, but as it is from the survey, it stands at 15%. For the no education people, 38% of them were pregnant. For those who had primary level of education, 20% of them were pregnant. And the story goes on to those who have higher level of education beyond secondary, 5% of that group were pregnant. Imbo mar piny Kenya bende onyiedhore kaka gwenge ma luonje ma kit chwech podogo e tach. Bungoma otelo gi 62%. Homa Bay luwe gi 54%, kaeto Migori e 51%. KNBS bende onyiso mor mar gi lipot ma wacho ni sani jonyuol oduoko chien kwan nyithindo ma ginyuolo nyaka nyithindo adek ot ka ot. Ma itudo gi kwan mamalo mar joma sani tiyo gi yore manyasani mag komo nyuol mochung' e 57%. En gima ber kabisa kuom dok chien mar nyuolruok mar oganda mag jo Kenya, nikech wan piny ma pod dongore. En piny ma pod dongore, matini pod ok wan gi mwandu moromowa mwanyalo rito godo ji duto mantiere. Koro miyo ka wanyuol matin to ting' bedo mayot. Mabende onego bed ni wadhi dhi piny mwachop 2.3. Migao mar thieth orwako lipodni ka giwacho ni lipodni biro konyo gi tayo sekta mar thieth e pachoka. This helps us to get a policy direction that the Ministry of Health take in advancing achievements of key objectives as outlined in our health policy and also in the social pillar of the Vision 2030. Ting' maduong' koro dong' ne migao mar thieth ka achiel koda jokanyo mamoko mar bero chutho sekta mar thieth e pachoka. Ne Ramogi TV, nyinga Simfros Okinda. Ramogi County